penjo ni mondo mi jo watem matek wang'e gigo monego bed ni watimo ng'ato ka ng'ato korwa. To maduong' mogik en ni arita mag skunde, sirikal onego bed ni investigate thoroughly gigo ma kosi gigiendi asto gi punish the culprits. Kaka koro wachwa mar ndarasha mantiere malate mogik niendi ma nyowito nyithindo mang'eny, expectation ni sirikal onego bed ni timo nonro kabisa asto culprits nyaka wa punish. Mano ende ka Jibrolan. Wan gi duol moro ni National Parents Association, waseyuak kabisa ni jonyuol okobedo empowered mar participate in schools. Wan gi National Parents Association ma ominya office gi sirikal, lakini gionge pes mar onego bed ni gitimo godo mandates momigi magin godo kaka association. Koro wanyalo kwayo sirikal bende mondo timre nade mondo mi empower duol mar Parents Association niendi mondo mi okonye weche mag running of school. To maduong' mogik en ni jonyuol nyaka wang'e gigo man promote somb nyithindewa kata nathiro, nikech ae duol matimo nonro e weche manyayo kata nathiro weche mag somo. Anyalo advise jonyuol mondo mi odhi e mbui mar Usawa Agenda. Wantiere gi reports ka giendi mabeyo kabisa mawacho weche mag somo, gigo manyayo kendo thiro, mondo mi wabed ni gigiendi gin gigo ma wasomo for knowledge. Koro kaka jonyuol at least wanyalo ng'eyo gigo monego bed ni watimo ne nyithindwa based on research. Okay. Erokamano nyako University gi Michael Oliech, jakom mar Kenya Private Schools Association bewade mag Kisumu, to gi Abilo Ndiek kapisa mar Usawa Agenda. Erokamano ahinya kuom University dogo kodwa mbaka mondo wang'e ni nyithindwa bende ni kare seche magin sikul. To wambo dwoko erokamano ji temo gonwa simu kae mondo mi wapach